bende japiny bende koro medo kata mana fuono nikech osara ten mana macha te osara achiel ni idwa juoge nyadinwa idwa juoge nitiere kaka idwa juoge miyudo wange ni pei nitiere ka NHIF ni ka NSSF nitiere ka wantiere koro gi housing bill nitiere ka to michulo kata mana duka nikech duka kumidhi nyiepe bende juogi osuru mopogore opogore nyaka ichul 16% mar gimoro amora ming'iewo miyo okoyot koro paro ji odoge yore mamoko bende magi loso go additional income nitie yore mang'eny ma jowa nigo ma ne giwe aweya ni mae samoro ok ginya yudo go income ta paro ni ji opar maber odoge yore moko gik ma gitimo mathindo manyalo konyogi mondo kik lifestyle olokre. Mano koro kaka ng'o nikech koro nyaka sani ja ohala in kaka jalony weche mag ochumi daktari biro bedo kata mana kisomonwa paro. Iwacho ni sani koro tija ndika dwaro bedo matek. Eri kata mana koro ng'ato chako kata mana jua kali mara uchaka kata mana tije matin kidam. Onyalo bedo e ong'ala manyime malo kata mana jalo mondiko sar. Adiera mar wachno ni kanye kaluwore gi nikech osuru makama aneno ka jok mondiki jok man gi payslip emibiro juog ahinya malo kata mana japiny ma samoro ntiere gi tije. Agombo ni ji odoge pur mondo samoro gik mwa tiyogo gi kata cham mwa tiyogo wagole puothewa nikech paro mar keto ngima matekni ok bidok piny kata ne jok ma timo jua kali. Sirikand ni king'iyo kama gichomo sani gidhi ndiko ji mang'eny kaka KRA employees. To gima gidwa timo en ni gidwa dhi mondo ging'i jo informal sector. Jok manie jua kali gi. Gi bende ibro kelgi